waweuru gosiboi ne jogo ma nyithindegi oselal. To kuom hawi marach bende oyudo ka nyithindgi go otho kata wedegi kata osiepegi. Mana kaka Justin Muturi wacho, wechegi nitiere kom tend piny Kenya. Wechegi nitiere kom tend piny Kenya. Ene monyalo wacho ni gigi nyaka koro rum. Nikech wasewacho chien kata VOJ ni ka ogai mar obila Douglas Kanja wacho no kia. Jatend kweth mar obila mar DCI Amin Mohamed wacho no kia. Ang'o ma mono janjore ndhiyo nyarawila ni kowuok ka tang koro wachni nikech ji kia ng'ama ndhiyo ji to nyarawila ni okawa to tim nade olalgo. Ineno nikech nyaka wabede piny manigi oda. Makata ka ondhi ng'ato to wang'e ni ng'ane ondhi to bang' kapok otieko seche 48 titere doho tiwacho ni ng'ane no ondhi to ndhiye nikech achiel 2 3. Bro bedie maber moloyo to kar bedo ni ji ndhiyo to onge ng'ama dwa yie no tim ang'owa. We monda nuoye kar dho Senator ma Nairobi Edwin Sifuna. VOJ ing'eni sama ilalo ng'ato mitero ringre od kano ringre nitiere gik manyaka ndeke. To kata obila bendo ng'eyo ni ka en ringre mokwanya titere kar kano ringre jomotho. To obila no nyaka ng'no ndike nyinge, ondike ni namba ne nadi, tutie station mane, to ringre mokelo ni no kwany kanye, to tima ng'o to no kwanye sadi. Tiketa keta ni unidentified male or female African. Ang'o miyo mar jogi tidhi kao tiwacho ni ibola bola maonge nonro mora ni ng'awa manoki. Nikech kata mtoka kodonjo city mochari kacha tinde awinjo iluongo ni Nairobi Funeral Parlor. Yes. Nairobi Funeral Parlor kanyo kata mana mtoka modonjo kokelo ringre. Nikech gigo ng'ato kuoth ga wuotha to go egoke to donjo godo kanyo. Nitie mitoka madonjo kanyo. Onge kata namba mondiki ni mtoka namba KCB W61 ang'ang'o girigo emano donjo ka to dhi omanyo wuono mtoka mondo penje ni to mitoki ni tarik ma kama ng'ama ne ni kode. Emomi